Jopuonjre machon mag skul sekondar mag Kisumu Day kawuono dok e skulno kendo chiwo mich mag uniform mar tuke mag adhula ne nyasi madundo mane otim e skulno kotelo gi japuonj maduong' ma Rafael Abidha. Ka kindeno ne gijiwo jotugo kendo moti matek ka bende keto maino e weche mag somo. Kocha mar timno mar adhula kapten kaachiel gi jopuonjre go machon ogolo pachgi ewi geno ma gin go e tuke matimore e tam mar 2 e skunde mag sekondar. Right after this, there is support that will come from the Kisumu Day ong'e maber nekech football gi hockey, but higa ariyo mokalo ok wasebedo ka perform maber e football to hockey for this year hockey no dhi mochopo national, so that means ni hockey gin kama ber. Koro ne wabiro ne waneno ni wakel jezi mag football mondo motivate nyithindo gi. Team madhi tugo Kisumu Day this term en moro ma otegno, to wacho ni wamigi sir mano alumni association moingo ji 300 gi wiye, mowacho ni wachokuru gimoro matin, wanyiew jesi kendo wakel gi ka lewni gi dhi konyo jopuonjre gi masani kore ni tuke mag tam 2. Nyithindo ne mor to team be mor zaidi. Adwoko erokamano kabisa ne alumni mokelo uniforms go to kod ni tuke maiga ni waikre kabisa nikech senior principal marwa nosemiyowa support and team ose prepare, team ose go friendlies mang'eny gi various schools and various clubs. We have prepared since the December holiday. We were here since when the KCSE was being done. We were in school preparing for this day, and now this day has reached. This is our year that the Lord has planned for us.